biro e kinde moko to lokore. Sama usemiyo pi e gweng', ere kaka uneno ni pigno oriti mar mondo mi kik okethre kendo ti kode kuom thuolo malach? Erokamano. Achiel kuom yorego mag rito pigegi ni sama pok otime cha, itimo gimoro ni public participation. Ikawo pach oganda. Kosekawo pach oganda ma giseyiere ni kae kamoro ni wakunye pi, tiyudo ka ikawogi to giyiero komiti. Komiti ni tije maduong' ni tegogi kaka gibiro rito pigni, nikech pi nyalo timo kata pige 100 to ka onge arita maber to gikethore. Koro nitiere chenro mar timo mano. Kasto sani bende mbelewa wan gi chik mar pi kod ler ma nitiere mbele assembly sani, ma dhi keto structure ni to ere kaka bende wanyalo rito pi ma wan godo moselosi, to kata kuondego mwaluongo ni wetlands, kuondego ma pi wuoke machalo kaka Sianya Chiagi, ere kaka wanyalo ritogi mondo mi jowa oyud pi maler e sama gidwaro maonge ng'ikruok moro amora. Achiel kuom achiedh nade ma bende koro miyo oganda mathoth ok yud pi maler en koso chenro makare kama pi taka nyalo luwo. Kendo king'iyo wach mar pi odhi machiegni koda wach mar pi taka, nikech iyudo ka thoth kuonde ma